Bang' wito thuolo mar loche tuke rawere mag junior stroke play juma mokalo, Michael Kihara nonyiso kitugo maber kendo ng'ado tiko matielo machiele tuke rawere mag Kenya Junior Match Play Championships manobagi alap ma Sigona Golf Club. Kihara nyaka sani omako thuolo mokwongo e kind jotugo bang' yudo points 76 e rounds ariyo mag buche 18. Belinda Wanjiru katodoko ni nochako tugo makare notieko odiochieng' ma kawuono e thuolo mar ariyo points 2 tok Kihara. Krish Shah mane obedo jaloch e tuke mag stroke play e alap ma Mudhaiga notieke thuolo mar 3 gi points 8. Ngodo Kimemia kachiel gi Adnan Merali duto notieke thuolo mar 4 bang' riwo points. I think it's just to qualify today and then get ready for the knockout, see how the course is playing. I think my strategy is going to just be focusing on my own game, not really focusing on what my opponent is doing. Let's try making par throughout because I'm sure that will get the job done.